Kuonde ma nyasi gi timore nyakwa Ramogi. Sikund primar ma Sanandiki mayudore kar chung' od bura ma Kabuchai e kaunti ma Bungoma ogoyo okang' e weche mag somo tok biro gi chenro mar puonjo jopuonjre rach mar tiyo arietha kod mbui. Dennis Washie ma en japuonj e sikundno lero ni jotend sikundno ochugo aput ma geno chiwo puonj ma kamano ne jopuonjrego e tiyo kod mbui e yor dongruok ma ok nyayo timbe makoch. Zaidi watoto milioni 3 kote ulimwenguni wameathirika kutokana na mtandao, na thuluthi tatu, yani 2/3 ya watoto hawajawahi funzwa jinsi ya kujilinda kutokana na mtandao. Ndio mimi kama mwalimu nikachukua hilo jukumu kwamba niwafunze wanafunzi hawa jinsi ya kutumia simu ili wasijikute wameathirika kutokana na sehemu fulani ambazo hazitakikani. Wazazi wengi wakati mtoto anasherehekea siku ya kuzaliwa, birthday, anamnunulia mtoto wake simu kama zawadi, tuzo ya birthday, na amfunzi jinsi ya kutumia simu. That's why most of our children have been exposed kwa vitu kama pornographic videos, photos na hawajui. Sisi tunawafunza jinsi ya kujilinda. Mzazi inabidi atukataze, akitupea simu atuonyeshe pale penye ni pazuri, tuangalie, atuonyeshe tu hata game peke yake, asituonyeshe kwenda huko kwa Facebook. Yamewasaidia sana kwa sababu wanafunzi wengi saizi wanaelewa cyberbullying ni nini na jinsi pia wanaweza kujiprotect juu ya mambo ya cyberbullying. Erokamano nyakwa Ramogi kuom keto Ramogi TV.